difference ni koro ntiere kaka wadwa time specifically mondo wachop kucho. To gima wacho mokwongo en ni seche ma sirkal wacho ni wadwaro keto sovereign wealth fund, wadwaro keto national infrastructure fund. En mana ni mainly ni mondo wabed ni wawuoge mibadhi mamako wa mar kwayo pesa every other day. Mondo wabed ni wan bende we are self-reliant. Ok ni every other day wadhi kwa pesa kama kama, wadhi kwa pesa kama kamae. Omiyo janeno marwa kama iwinjo wae. Mokwongo sirkal en a going concern in terms of finance or accounts owacho kamano. Is a going concern. Ok en gima chung kawuono kendi chaki manyien. En gima is continuous. Nwachako bet ka pod one third world country, we are developing country. Koro wadwaro kendo sudo wadwadhi kamachielo. Matire ni the process started way the moment mane wayudo independence. Ni bende wanyalo improve economy marwa, bende wanyalo improve infrastructure marwa, bende wanyalo neno niya instead of being a net importer, can we be a net exporter country? Mago mikakati manyaka keti mamondo wane ni bende wasudo kuma wadwadhie as the countries ma wasewacho kaka Singapore, be it Japan and all that kind of stuff. To onge bende gima dimon japiny mora mora chungo program mar sirkal kidhie doho. As long as ni in gi supportive evidence kata nitiere chik ma sirkal okoluwo maber a line mane gidwa kao, be it information of sovereign wealth fund, be it information of national infrastructure fund, kata gimora mora ma government nyalo timo. Emomiyo nwa wacho kata niya sani gicha no kale cabinet. Ko wuok e cabinet, what is the next step? Ok inyal wuoka ni koro nikech no se kale cabinet koro jopiny must adopt. Oyo, how do you anchor it in the existing legal framework? Is it within the Public Finance Act, for example, Management Act? Is it within the Constitution? Does the government have the mandate? Marketo gima kamano. Koro kiyudo ni nitie loophole moro mane sirkal okoluwo maber. Tibo yudo ni japiny dhi kacha to wacho niya wachung gini, for example, nikech public participation nokotim nade? Nokotim. Wachung gini nikech the president does not have the mandate. Market ango loso kata task force machal kamano. Wachung gini nikech gima kamae according to the constitution or existing regulation ne sirkal bypass. Omiyo onge gima tamo japiny mora mora chungo program ma sirkal dwaro timo in as long as ni sirkal okoluwo chike monego bed noluwo. To gima dawachi ni en gima ber. En mana ni seche moko kaka information bedo relayed to the public. Ema yudo ka japiny wachi nango bedo gi luor. To gima ng'eni chando wahinya Kenya ka en gima kizungu wacho ni trust deficit. Nitiere gik mosetimre mang'eny mok beyo ma waonge yie e sirkal makata seche moko idwa tim gima ber even within the county level. Tiyudo ka jopiny wacho ni oyo mano program ma governor wuo godo kende, mane yo ma governor dwa chiemo godo, or jotelo makama dwa chiemo go. Nikech we lack trust. Tok wa lack trust gi jotendwa nikech wadwaro. Tiyudo ni jopiny ochopo kuma gineno niya gimora mora mitimo itimo ga agenda mar self gain. Onge gima biro ma jopiny neno niya gini is geared towards helping jopiny directly. Emomiyo ng'ato luor ni ang'o madimi sirkal wuoga ni oyo kawuono wadwaro timo sovereign, for example, sovereign wealth fund ni. We have to create it now and now. Matini, why are you in a hurry to do this thing? So in hurrying to do it or implement it, emang yud ni sirkal bypass gimoro ma ng'ango mi jopiny timre nade? Dhiye doho mondo chungi. To en kwayo mara kaka jalonye weche telo. Ni seche ma sirkal biro gi such programs. Onego ging'i niya all the processes are all factored in. Any program magitimo is anchored on law and any existing frameworks or regulations. Mondo kik bed ni ndalo duto ma sirkal dhi timo gimoro ng'ato ringe doho. Sirkal dhi timo gimoro ng'ato ringe doho. Seche miluwo the due process, tibo yudo ka jopiny bende yie kodi ni kara itayo wa maber, onge law ma okilu
nikech jopiny bende nyaka luongo lu chike goeko. Omiyo en gima ber osiepa ka nitie kamineno ni sirikal ok dhie maber seche ma gikelo public participation to koro you raise that concern. You also have an opportunity kaka japiny mondo participate yango e loso Kenya ni. Eminyisi ni seche ma jo obinia wan gi public participation, for example KICC, in regard to sovereign wealth fund, in creation of this and this. Ichop kanyo mondo igol pachi mondo wane ka bende wanyalo konyo. Waseneno ndalo manugolo pachi 2024 gik moko nolokre. Matine niya sirikal is listening. Anno ka Oscar Yengo wiya kani odagi chenro makamano penjo machile ni ka sirikal olokore 2027 in kor kakori wuoth podi bro medo dhi mbele koso bo chung kai. Odhi chung nango nikech sirikal marwa ok en continuous government. Angi sirikal loka kande. The political class ema will reloka most of the time. Technocrats, joma tiyo ministries kandok lokga. Makako gin gi vision 2030. Gichato dhia mbele. Nyalo bet ni loko mana gik moko policy moko matin, lakini gik infrastructure development mag sirikal ma America 30 years. Loka kucha iyudo ka timetable mar class. Tarik 1 e June nitie defense of thesis. En timetable mar 20 years. Timetable marwa sani kata nyithindo kaponi strike nyithindo di school ka to wakienda